Wuono wan kae ndiko tenre kod migao ma piny owacho mabende ong'ere kaka Miral Foundation mabende odiochieng' ma kawuono bago twak mar puonjo oganda jonyuol to kod jopuonj to kod nyithindo kotenre kaka ginyalo kedo kendo dak makare kod ng'ol mopogore opogore mago mineno mago mokne mondo mi ngimagi onyal bedo maber chakre sani nyaka ngimagi makiny. An kod jatelo mar Miral Foundation mabende ang' ne olernwa ni to chenro ni ang'o miyo ne gichake to gigeto ang'o kode mondo mi ginyal neno ni gibero ngima jogo modak kod ng'ol machiegni. Welcome Grace. You'll start by your name and just tell us all about Miral Foundation. Why did you people decide to come up with such an event and why are you here today? What is the purpose? I'm Grace, project of Miral Welfare Foundation. Miral Welfare Foundation Kenya is a registered non-government organization, and our project, social inclusion for children with disabilities in Nyando sub-county, Kisumu, and funded by Korean International Cooperation Agency, also known as KOICA, supports and empowers children with disabilities, their families, and their community. So why are you here at Kolunga today? What is your purpose here? What have you brought for the kids and what are some of the teachings that you want them to know or the awareness you are creating over here? So a huge number of children with disability or people with disability face discrimination and disadvantage and stigma, and there are negative attitudes towards people with disabilities as well. So that's why we organize these events, and this is really essential to improve social inclusion and social participation for people with disabilities. So we can just judge or identify persons by something visible or just from looking at their wheelchairs or assist device. So they can be also identified as mothers, sisters, and friends as well. So likewise, a disability is just only part of an individual. So that is why we organize this campaign, and it's really important to deliver the message as well. So disability, even though the disability is physical or mental impairments that limits life activities, but still having a disability doesn't mean that their lives have less value, worth. Having a disability does not mean inability. So we hope that this message can reach everyone attending this campaign. Thank you. Thank you so much, Grace. Achel kachel ateri ir jalno mabende en kod era kod ng'eyo matut kotenore kod weche mag jogo modagi ng'olang nolerno mana matin kod yore magidwaro keto mag neno ni oganda ong'eyo matut kendo puonjore kotenore kod dak maber kendo bedo gi ngima makare kotenore kod ng'ol. King'eyo kachi chako gi nyingi wawa makni. And Sister Ludvena Anyango Onyino, Anna Franciscan Sister of St. Anna, Atiyo Nyabondo Center for Persons with Disability, Kisumu County. Nyabondo Center for Persons with Disability nochakore 1963 to sebedo ka okonyo nyithindo mopogore opogore man gi ng'ol ma opogore opogore. Wan gi nyithindo mong'ol ma wigi ok beyo, wan gi nyithindo mong'ol bende man gi tielo ma ok ginyal wuotho maber, joma ok winj wach, joma ok nen to kod mopogore opogore. Bende wamor kaka wuono wantiere Kolunga Primary School kae ka watimo wach mar disability awareness. Waduoko erokamano bende ne Miral, ne jatelo maduong' miluongo ni Grace moluongo wa mondo wabed kaachiel
mondo walosi ewi nyithindo ma ong'ol. Ang'o minyalo nyiso oganda mapiyo kochiro kod nyithindo manong'ol mana mapiyo piyo? Kanyalo wacho ni oganda wawacho ni kik wakan nyithindo mong'ol e udi, bende kik wabed gi nyithindo gi kagima gin msigo ma omiwa e bwo piny ka, to nyithindo gi gin gweth kendo gin mana nyithindo machal kaka jomoko bende ma wan godo. Onego kik watreat gi e yo mopogore nikech ging'ol, to onego wamigi hera ka wamiyogi ni gibe gidhi e skul kendo miyogi opportunity mar timo gimoro amora ma nyithindo duto be nyalo timo. Kendo wakwayo ni mondo ka in gi nyathi mong'ol, kele Nyabondo Center for the Disabled, wabiro neno kaka wakonyi, kik ubed gi luoro kuom nyithindo gi eki. Thank you. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo ka akali matin adwa nakwonga wuo gi miyo mabende en gi nyathi mong'ol, kasto inang' natiek kodi. Ichopo kaendi kaka janyuol kotenore kod chenro mobag kaendi mondo mi opuonju kaka unyalo rito nyithindo ka oponi Nyasaye ogwedh gi nyathi ma ok owuoth te en gi ng'ol moro e dende. Imor gi chenro ma kawuono ni, tang'o minyalo wacho kichako gi nyingi? Nyinga iluonga ni Mercy Auma Yoga. Anyalo wacho ni amor gi chenro ma kawuono nikech en chenro mapuonjowa wan joma nigi nyithindo man kod ng'ol. Gipuonjowa kaka wanyalo dak kod nyithindogo kendo gima wanyalo miyogi, kaka wanyalo herogi, nikech adiere community kama wantiere, jogweng' ok oyie ni wan gi nyithindo mong'ol kendo ginenowa mana ka jomokuong' kendo giwuoyo marach kuom nyithindo ma wan godo. To agone Nyasaye erokamano ma kawuono olosonwa puonj machal kama mondo mi wawinje ni ipuonjowa nang'o kuom nyithindo mong'ol ma wantiere go, mondo warit ngimagi mondo gidong joma dongo ka gimbe ging'e ni gin part of us. Ang'o minyalo jiwo jonyuol weteni moko mochopo ga gi mago ma bende ok ochopo gi mago ma bende thothne gi kwede kod stigmatization gi dho ngere miyo nyithindgi gisiko gi pando? Mokwongo dang' agone jonyuol man kod nyithindo mang'ol erokamano, kendo anyalo wacho gi ni e bwo piny ka gin joma Nyasaye ogeno, kendo kik gibed kod luoro nikech Nyasaye nogeno gi momiyo gi nyithindo man kod ng'ol. Ka Nyasaye ong'e ni gin ema ginyalo rito joma onge kod nyithindo man kod ng'ol, Nyasaye neno kok ginyal ritogi. To anyalo wacho ne gi ni gin johawi, gin jomogwedhi, kik giluor gi nyithindo ma gin kod ng'ol. Ka gin gi nyathi man kod ng'ol, kik okane nyathi, nikech jonyuol wetewa mang'eny kawo nyathi okane ot ok odwa golo nyathi. Gol nyathi oko mondo nyathi bo feel part ni un kode kamoro achiel. Kendo gima duong' mogik ni mondo ikaw nyathi ni tero osiptal. Ka onge ng'eyo moro amora ma in go kaka inyalo ting'o nyathi, inyalo pidho nyathi man kod ng'ol, kaw nyathi tero osiptal, ibiro puonji mang'eny ahinya kendo ibiro ng'eyo mathoth kuom nyathi man kod ng'ol. Kaka achiel kuom jogo kata jalno manigi nyathi manoko, be nitie riwruok moko ma untiere kaka jok manigi nyithindo mani kod ng'ol, to eka riwruok ni konyo? An e riwruok mar Miral Foundation, kendo anyalo kawo thuolo mondo mi agone gi erokamano. Adiera giduogo geno kuomwa nikech nwaneno ka piny osedong' kodwa kendo geno wan oserumo. Anyalo wacho ni kuoma nyathina an go takia gima tim, to kana donje e group mar Miral Foundation kata kane gikawo na nyathi, to aseneno ng'wono maduong', aseneno gik madongo ma gisetimo na, giseyawo nyaka wang'a. Kendo anyalo wacho ni bedo gi nyathi mong'ol en mzigo nikech gik ma gidwaro ng'eny. To Miral Foundation osekawo na ting' mar nyathi. Yath ma nyathina muonyo, nyathina nochako muonyo yath ka ja 3 weeks. Nyaka yath ma nyathina muonyo gine ma gimiya. Kaka tero nyathi e therapy mako gine ma gichulo, nyaka transport gimiya. Anyalo wacho ni kata disability chair gimiyo na nyathi, kendo pod gitimo mang'eny kuom nyathi. Agone Miral Foundation erokamano maduong', kendo danyal malo nyiso gini gimed manya jonyuol bende man kod chandruok mondo gimi kony kaka gisemiya kony. Kendo pod akwayo ni gimed konyowa konya mondo mi nyithindwa go obed kama duong' ma nyalo neno gima ber mbele. Erokamano ahinya. Mana kamano wadhi nyime nyaka Ramogi Ajwang' wamedo puonjore kotenore kod mang'eny kod nyithindo kata jogo modak kod ng'ol odiochieng' ma kawuono e chenro ni endi mokel kod Miral Foundation mondo mi onyal konyo jonyuol okel negi fuong'ruok kotenore kod ting' mopogore opogore. Machiegni in be ichopo kaendi, aneno ka itweyo gima bende ondik ni disability is not inability. Ang'o minyalo wacho e chenro ma kawuono kichako gi nyingi? An iluonga ni Lilian Atieno, an program officer mar Miral. Miral asetiyo for 6 years, but Miral konyo nyithindo man gi ng'ol.
Aya, kawuono waketo program mar disability awareness campaign mondo mi wa reach out to the community. Wapuonjgi ni ng'ol oken ng'ol oken richo, to ng'ol oken kuom mane janyuol otimo. Koro wantiere ka mondo mi wawuo gi jonyuol kata jogo ma pod okia ni ng'ol en ang'o, mondo ging'e ni ng'ol ka sama nyathi onyuol gi ng'ol en gima nyalo yudo ng'ata ng'ata. To sama isefwenyo ni nyathi nigi ng'ol, onego bed ni tero nyathi osuptal. Kisetero nyathi osuptal, dakteche biro konyi ni to nyathini en gi ng'ol aina mane, to ng'ol aina ni inyalo kony nang'o. Erokamano ahinya. Mathoth wabro yudo chembele kanyo kang' wamedo loso kodu mondo mi wang'e mathoth umed puonjo ganja kotenore kod chenro mabende Miral Foundation okelo. Kao kamano nyakoro magaju wangi e thuolo ni endi ageno ni isomo kata ipuonjori gik mathoth kotenore kod ng'ol mopogore opogore kata gigo mowinjo jogo manigi nyithindo ma Nyasaye ogwedhogi, nyithindo mani kod ng'ol mopogore nyalo timo mondo mi gidag gi nyithindgigo e yor hera koritogi e yo makare. Kao kamano Joyce gi e thuolo ni endi an kuomi nyalo dhi nyime kod twakwa e studio ka wan be wamedo nyonore ka kod jo Miral mondo wanyal tiego oganda e yore mopogore opogore kod puonj kotenore kod weche mag ng'ol. Joyce.